the timing koso kata mana the whole idea ok ber? Ok en timing, en the whole idea. Because ok inyal keto programs 4 e migao achiel e dweche adek. Ok nyal tiyo. So timing onge ka. Ma en yo midwa kwalwago ka jokenya machandre mondo jomoko winj maber. Ma en yo mar ketho migao mar somo mondo ji to be jomofuwo mondo wabed rule nikech wan jok mofuwo. To ok wadhi yie nikech nyithindo mekwa, skundego be mekwa. Gimoro nawacho chien kucha ni onge ng'ama private in this country. Kose nyuoli Kenya kata in ja Kenya, ibiro kawe the way it is. So gima temo mondo awachi en niya, migao mar somo nigi perfect confusion. Minister mar migao ni ochung' oko mondo okony jowa, odhi owach ni gima jogi kelo ni ok nyal tiyo. Nokete kanyo nikech ne giyudo no nyalo bedo e migao no. To ok apar kowuok kata mana Rwanda, en ng'ama nyuol Kenya thurwa kae. Ong'iyo moro monyalo konyowago. Mogik nikech sane no kadhi katin. En ni dwani mondo wawuogu ruoko nikech migao makoro kethore ni bro miyo Kenya ok dongi. Kidwa nyiso ni nyathi mantiere university no nyalo mana chulo chiemo through e-citizen. To nyithindo gi samoro min gi yorone mana siling moro 100 e M-Pesa ne mondo gajre godo ka ji dhi chiemo. Nyiso ni pesa ni kodwa chule e e-citizen to nitie siling 50 moro ka ma en olalala maonge kumodhie. Koro gimonego cham gi siling 100 ok onyal chamo nikech nitie moseng'adi maonge. 50 ni be ok onyisowa ni kama ong'ade odhieni odhi e migao man to ng'at mane ma handle we. To bani chudo kata mana kitimo kata mana mag chiemo bende nitiere nyinyo moro e wiye. Be nitie moro e wiye. Mogik Kenywa ka pod wan e level ma ji chandore kabisa. Wan gi jok modak Turkana. Wantie gi jok modak North Eastern iye kucho. Kama samoro kata mana koth ok chwe, samoro kata mana tuo kodonjo to iyudo konego ji. Nyaka jamni bende tho kuno. To gimbe gidwaro ni nyithindgi mondo bedi ni nyalo dhi sikul. King'iyo mana ka Mheshimiwa osewacho ka, Mheshimiwa akia kaka ni timo ne wuodi, ambe wuoda no apply passport. Mana achulo gik moko te e higa mokalo. Nyaka sani nyathina ni pok onwang'o passport. Abiro penji ka Dong Mheshimiwa ing'i ni to kare kata ka nyadhi kenda mondo miyego. To wan gi nyithindo be mano osechudo. Wan gi jok ma travel. Ncha neno ka ker marwa mar Kenya wacho ni koro weche mag visa bogolo. Joma biro Kenya ka ok dwar visa kuomgi ahinya gin gi biya. To wan modhi e pinje maoko to otamo e passport ma wasechulo. Through this e-citizen. Ichule mibedo gi message. An gi message mana chulogo, mano wachulogo ne wuoda mondo mi obed gi passport. Nyaka samo wuoyni pok oduogo. En nyathi monego bed wuok. So king'iyo gik matimore michul gi gikwong gi prove nwa ni kuonde michule gi e-citizen tang'o mosetimore. An aikora mar defend jowa magin jopiny e weche mopogore opogore machalo meki. Sani no kel gimoro akia kodhi time parliament ni ID be kolal ni to nyaka ichul pesa mondo iki replace ID, which means ni bedo no nyuoli Kenya ka ne en makosa moro maduong'. Maka ID ni monego yud in fact ID onego miji nono nikech onyuoli ka. Dong samoro nyalo ng'eyo mopogore, ang'e ni wantiere kod gope ma bende othong'owa kaka